ratil ni en bende ratil machalo nade akele twaka Tom Nyaoke mano MCA ma North Nyakach ward ndie chenro mopogore mantiere karka omenda ichoko gi county in kaka jatelo intiere karkacha iwacho no omenda ma ichoko karka osara mayudo en osara mabiro kalure kod osuru ma jopiny bende ema ochoko kata ujuogi gigo mopogore mantiere karkacha kiwacho ni osuru osara onego bed ni medo mano maga jod bura mondo mi gin bende gibede rang'eny mar jod bura mamalo kama gintiere e gweng' kata alwora mari kama intiere karkacha idware atamalo maromo nade ka iwacho ni sani ward kata gino ma ukwayo mondo bed kata gi $50,000 e ward ka ward nyaka sani omenda maromo nade mapono no ward ka ward yudo mako dwani mondo chop nyaka $50,000. Erokamano ahinya. Aparo ni adwa mana kawe kuom weshimo mosewuoyo. Taparo ni kama ne koth ochako goyo MCAs en kano chak loso katiba constitution ma 2010. King'iyo history no maber iyudo ka jok mane obet mane loso sheria ni ne gin MPs bende ne plan di bedo governor, moko ne plan di bedo senators, moko ne plan mana bedo MPs. Omiyo kane giloso gidi, kane lose sheria, kane lose at the very beginning, ni udo ka jo mane di bedo senators notemo keto very relevant points mane gidwani odhi obed considered ka gisebedo senators. Governors bende noloso margi kamano. Unfortunately, ne ngama councillors manonego beni bende imanyo duondgi ndalo no ne okore iwe gini kore idhi yudo ka governors nodhi oloso margi maber osaro los maber dwaro margi nodhi oket kare maber jo senators bende otimo kamano and then wach mar MCAs ne onge ngama ne wuoye kata chiel omiyo gima wawacho sani kaka MCAs ok wawach for mana marwa kendwa todwa ni gini mondo losi for posterity makata MCAs madhi biro bang'wa yudo tich maber. In fact gik ma wacho sani onego beni jopiny bende ng'iyo matut mondo miwa support gini kaka odware ni nikech mbele kacha you never know jok mowe chien bende dhi bedo MCAs tadwaro ni kata ka dok dala to MCA na mara matiyo nigi pesa mar development mata kata ka nyise ni gima kama wadwani mondo timre to ang'e ni en gi allocation makare monyalo timo development allocation masani depends on the executive. Ginyalo amua kata kata 3 million a ward mari for development for 1 year. To giminyalo timo onge. Nikech they are the people it is controlled by the executive. Medo sara en gima kare sani kini montien. Medo sara en gima important. Kendo gima nyalo wacho ni I'm sure ni kata jopiny mawinjo wa sani. Ana chako yudo simo sa 11 kugwen. To onge mar mos ni mosa jatelo idhi nade. Jatelo an gi problem. Problem chakro sa 11 nyaka wang' sa 6 otieno. Ma in fact king'iyo kata ikaw simb MCA ting'iyo the logs, the call logs, ting'iyo kata M-Pesa transactions idhi yudo ka watiyo almost get triple the salary mimiyowa. Mamano jopiny arawea ma ok ginyal tamore. That is what we are doing. Omiyo salary mar MCAs onego bed considered. Not only for us but even for future priority masani. It is not kata wawacho ni ok en priority masani but the priority mar jopiny is going on. Kata sech mawuoyo ni I'm sure ni katieko ni podi gibugosi. Jatelo ariti osiptal adwa ni tim gima kama mano gima